Maurice, Yes. in kor kakori. Akende iti para go momiye kinde mocho moyiere makoro anno ka wechego mago mag Buddhism wechego mago mag wacho weche masiayo oganda makela thuwa medore ahinya. Winjo kanyo ka Angel wacho makare ni weche makamagi medore kalure ni seche moko oseketo e nyong'ong kaka jatelo ni osebedo katiyo to nino ka jatelo ni ok osebedo katiyo makare to joma nino ka jatelo ok ti makare bende onge manifesto kata agenda mar uso ne jopiny mane makoro giwuok oko ka koro giwacho weche mondo koro githuo oganda. In kor kakori. Okay, erokamano Joyce. E pend chik mar Kenya kare 33 omiyowa o define right mar speech kaka oganda. To kendo kidhi e pend chik no 33 kare 2 nitie limitation mar speech no. Koro iyudo ka ogandawa watiyo gi gine yo marach. Watiyo gi yor mar freedom ni yo marach. Nikech iyudo ka politicians, josiasa wa owuon, ng'ato dhi ka siasa gi intentions mopogore opogore. Ng'ato ni is a performer, ng'ato dwaro bedo rich, kata ng'ato dwaro nene ni en gi power. Koro ng'ato ailani ibiro ka en oninde tich chakre yiere kaka for example 2022. Koke box an adok i joka tada dok nango. Koro ng'ani obro ng'iyo obro ng'iyo yo monya timinade. Koro manyo okoni development kacha aonge record. Koro biro duogo wadoga ne amanyo mechanism moro mar dogo kum electorate to nikech koro odhi gi gimoni wane broad based kata wane opposition. Koro nyaka bed vibrant awinja ni ayara yany kata ka jatelo nitie atete ane jotelo mamoko kata jatelo manyalo konya kata yude tiko. Kodo ka ng'ani oketo gani every weekend kodhi e ground o allocate that pesa ni every weekend every Saturday or Sunday an gi 300,000 mar goons maka chopo kaja kata ka dhi e liel moro apango to an gi escort manigi bunde manigi sila. Koro adhi kaja to adhi anyo ng'ane adhi ng'ajo ni ng'ane onge gimotimo lakini king'iyo koro track record mar development medo ka is very poor. Koro mae gima kelo ga oyus kijende matindo mar yenyo ji e social media kata mar weche manono mondo mi protect his post. Koro magi iyudo ka gik moko ma osebedo ka dwoko chien kabisa kaka oganda. Koro ana kwayo mana jotelo ni wang'ni to generation mabiro ni ok bi yiene ng'ato mondo mi nade o blackmail yudhe kata wan kaka wano jende nyaka define wa electoral process maber o understand maber moko jakwa yiene jasiasa tiyo kodwa e make famous mare. Nikech mine sa mitiyo kodi no obro tiyo kodi e loso kare to in kaka kijana wadwa kata youth wadwa eri kaka idwa develop yourself nikech pesa ng'ato kinya rely on. Koro gini biro ga mana ndalo yiero nikech sani makoro ng'ato dok manyo sympathy votes odwa no dhi kacha mondo ng'ate moro go mondo mi wachni doino ka ng'ane koro manyo sympathy votes mano gima sani wadhi keto ni onge kaka oganda kaka oganda kata kaka jomatindo. Koro ana kwa mana youth wetewa ni kiyie to define yourself as a youth, know what is good for you and what is good for your community and gima berne oganda ni owuon. Kech ibiro tho ibiro negi ni wi tek onge kama ondike ni ng'ama wiye tek bro yudo ngeo mochiera e polo malo. Koro ibiro tho wiwa bro wil kodi. Koro it is upon you to define yourself mondo ming'eni to Kenya dhi kanye to wan kaka jo youth ang'o monego bedwa fight for mondo metim ang'owa wayud rights magwa in both economical or in all areas of advancement.